Janeno ma Lolwe Tv. Kamoro moro ma intiere amosi ni misawa, ageno ni intiere e okang' maber mar winjo chenro mar Dak Achana kawuono ni endi. Joluo luongo ni tinende. Kawuono tinende en dholuo achiel ne rea. Ang'eni dholuo ok ing'eyo ahinya. To akawo thuoloni mondo mi aleri mano. Tinende kawuono. Kawuono. Mano dholuo. Omiyo tinende ni endi wantiere kende kaka pile wabro wacho wechego eko mowinjore mondo wachi e chenro mar Dak Achana maonge koda kaboth moro amora. Omiyo kik ibed mabor, kik iwende ibed gi bagni, wadwa mana chake sani endi. Wan ka endi gi Bishop Nerea Mbewa ma wadwa mondo mi waloso go kaendi kwago mbaka. Bishop opak ruoth. Hallelujah. Tino kwache na mina? Amen. All the same. All the same. Onge wach koro ipuonja weche mag koro muma achiel kachiel. Onge wach wadwa ni mondo mi wadhi nyime. Sama wadhi nyime ni endi ber ma mondo mi wamos ji te maneno Dak Achana kamoro moro ma intiere. To moloyo ahinya nitiere miyo moro Nerea ma wacho ni Musa ka ai okay. No kwano dhi ng'eyo ni sati. Kata gimoko ne beni wacho kama ji nitiere. Dongo weri. Okoni weche miwacho more to kata kamano. In gi chike matek mag jomwaro gi nyal. Obene yongisa ni iger ma okidwa tugo. No gochona iluongo ni Morino Wino. En nyalego motedo game. To Dak miluongo ni Swindon in UK. Swindon is a small city in the UK and on the east of London. Koro ne ogochona opoya ahinya chenro. Opako kaka oyudo puonjruok makare to mondo mi wamed timo gimwatimo ni ne oganda. Omiyo Morino Owino kamoro amora ma intiere en erokamano mang'eny ahinya kuom neno chenro ni. Wadgi moro nitie mang'eny iluongo ni Kwame Owino. No wacho na. Kwame Owino en a very important economist. Be kata king'iyo kata kuom weche mag economy gi TV mang'eny wedo ka intiere en a top economist. An economical scholar kendo ong'eyo weche mang'eny mag economy. Koro mano en wadgi matin. En moduong' e wadgi. Omiyo Morino Owino, asante sana. Kamoro moro ma intino, Nerea bende biro lemoni mondo bende Nyasaye ogwedhi kama intie London. Mano e kaka Dak Achana chiedho. Bende kaka wuotho. Kawuono ni wabiro loso wach mar nyithindo ei dak. Nyathi en gima nadi? Nyathi en ng'ama nadi? Nyathi kelo ber mane ei dak? Nyathi timo ang'o mok ni kare ei dak? To nyithindo be ging'e ni dak kaendi bende gintie gimonego bed ni gitimo. Wache pile ni nyathi ema maua mar ot. To koonge to kaendi gwandruok biro bedo mang'eny. Omiyo kawuono ni endi wachimo Dak Achana gi nyithindo. Nerea ng'ama ok onyuol ma migumba. Wachagi kanyo. Ng'ano winjo nang'o? Nik dhako ma ok onyuol winjo malit. Ji ochae te nyaka nyithindo matindo. Ichae nang'o? Kichungi nyathi. Mano chalo okonego cha ng'ato. Dongo be ni ng'eng'e ni Nyasaye ok omiye kata ok oyudo. E kinde moko yuora moro mahero ahinya nyocha seike. Nobudho ahinya kapok onyuol. Ahinya. Jo kato kare ni ok nonyuol. Moko no med dhako moro nikech maybe chiege ne marach. To en ng'ama nowar, ne en pastor overseer. Nodagi medo dhako. Koro chieng' moro chon kabisa kako dhi tedo. To ne wan gi liel moro. To koro kaka jakom dala onyiso nyithi ji kijende kelo kombe chon ing'eni ne onge kombe mahaya bedo ayadgi. Nigolo desk e school or igolo kombe uteji. Koro oro nyithindo mondo dhi om kombe. Kijana moro matin no yanye kabisa kabe chunga ne pod atin an be ne an nyako ma koko dhi tedo. To wach no siki chunya nyaka kawuono. Wach no wach maromo kama nyimi ji kama liel nitie. We oro ji wach man wacho to kanyal wacho ka. We oro ji inda kinyole mari mondo yor nyithindi ji nade. To wach man wacho diere kanyo no duong.
To wacho nodhi gi chunya kaka nan wendo no ne pod atin pod na wendo da gweng'no. To nyathino wacho ni jaduong' ne wach manade. Nyasaye mok nindi nomi jali nyithindo. Jaduong' ne. Gi jaode achiel mando riembe ni. Thuru lamo. En gi nyikwaye ka nyoth onyuoyi gi nyikwaye. To wuoyi cha notho moweda onyombo yes. To notho ka onge kare kata nyaka sani kare no onge. Koro kata kineno ka ng'ato ok nyuol ok dwaro ne. Nitie gima timore. Koro ko winji yanye samoro yanye to gini biro dokni. Koro adira diri ng'ama onge nyathi to onge gi kwe. To pogruok mane mantie kind ng'ama lor gi ng'ama migumba? Okay. Lor king'eyo na en ng'ama ok onyuol. Bongo ng'e nyathi completely. En ok oyudo. To migumba en ng'ama onyuolo nyiri to konyuolo nyawuoyi. Pane mane pogruok. Gite gina joma ok onyuol. Gi dholuo. Koro wabuti gi wach gi migumba lor leta ahinya. Nere wado lose wach mar nyathi. Gimomiyo tang' yanyi ma ng'ato losni kata wach ni wach mar chal gi makoro wacho ni kijana no nyiso jaduong' ni. Owacho nikech ono ka gima koro jaduong' ni timo makosa. Kionge nyathi tana makosa. Kosa en nang'o? Momiyo tang' kawi kaka iwacho no tang' nyise gik minyisi no. In fact oknane konene no wacho yani kaka pimo wach no kae motama. Kwera mpenyo ni to iparo ni en richo ka ng'ato onge nyathi. Ikilingana gi paro mar ji to en richo. Ka ng'ane onge nyithindo. Koro ji nene ka gima en gima urem. But muma, ndalo mag muma, ka ng'ato ne onge nyathi to mano ne kuong'. Koni iluonge as a curse. Ionge nyathi mano koro chalo kuong'. En gi kuong' moro. To ma momiyo Nyasaye ne temo kabisa ndalo mag muma. Dhako ka dhako manie sarado onge nyathi nyaka ne nyuol. Mondo kik obed gi kuong'. Ka wasomo muma wayudo ka Sara nyuol ka ndalo osekalo mondo kik gino bed ne kuong'. Wayudo ano nyuol. Ka lito rome ni nyieke ochaye chwore ochaye. Nyieke mapenina. Koro nyiso ni ne en kuong' in another way to Nyasaye ne temo mondo odin kuong' no. Emomiyo nomiyo mon mane onge nyithindo. To iparo ni en gweth kose en hono ka Nyasaye omiyi nyathi? Ondikie muma mar Zaburi ni nyithindo gin gweth moa kuom Nyasaye. Ana wacho konyuolo Samuel kotero nyathi e kanisa to wacho ni nakwaye Nyasaye to Nyasaye nomiyago omiya kelo ne hekalu mondo obed janasir. Tinene nyithindo gin gik gweth moa kuom Nyasaye. Nyasaye mamiyi in ok inyal yudo kendi. Koro gin gweth. Nakwaye to nomiya. Mano omiyo nochak nyathi Ana ni Samuel. Nikech en gimokwa. Samuel en gimokwa. To Isaac en nyiero. Abraham nochako nyathine Isaac nikech noseyudo nyiero mang'eny. Koro mondo mi nyiero chorum ochake ni Isaac tiende ni nyiero. Bas kawuono ni endi waloso e wach mar nyithindo. Kamoro ng'ato Nyasaye okonyo onyuolo kaka joma chon ne nyuolo nyithindo ahinya. Mine machon ilo kana ng'ato achiel nyuolo kata nyithindo 12. Maendi ne en ranyisi maber kendo ne nyiso ni en mwandu nitie dalano endo moloyo nyaka gin nyiri. To adwa na penje ni to ot ma onge nyathi dagno chal nadi moloyo ahinya ka koro jogo ok ong'e Nyasaye ma koro yudo bedo jok ma samo kata mana wach bare kama nyathi onge dagno chal nadi? Okay, we akel sembe pimo gi nyamin. Nalemo ne mama moro mane kane gidhi e hospital ne gibudha nyaka pok ginyuol. Vendo ne giriwo arus. To nyise ni chwore onge gi nyodo.
to en go. So koyudo dichuo moro to nyalo nyuol but ken gi chwore konya nyuol. E kama ne gintie ni chwore nosechaye nyaka dagi ni en ma ok onyuol but kane gidhi e hospital to noyud ni en to bera. Koro chwore ne tuone ga chiemo. Yani ne treat marach nikech ok onyuol dagi be kamano. Koro ot maonge nyathi nigi chandruok especially kuom miyo bedo gi tabu moko ber no ne chaye. Recently nyocha lemo ne mama moro wan gi church. Okoni chwore ne koro nok nindi. Konindi otanda to rieti ende mesa. To kopenye to nang'o. Ne donge onge ala mimiyo. Ing'ama ok nyuol. Ngani boro manade no rabora manade maeno konindo to tiende mna mesa. Koro kodwar mondo nind but mama cha. Afadhali wiyo chope otanda to tiendo bede mesa. Mon bonindo. Nikech onge ala mimiyo. Bedo buti kia kata imiang'. To mama ni nobire kanisa ka ywak. No ywak. Uwo motetni ateta. To kuom ng'wono mar Nyasaye mar Israel. Kokalo kuom nying Yesu Kristo nying man gi teko na alamo ne mama ni. To ng'wono no notimore ma dhako no mako ich. Nyuolo nyathi nywasi gwedhi chachi. Nyathi kanisa ni. Kabisa. Koro komako ich to chworo penje na penji. Biso buma mama chemo lemo ni. Umaluoro mama no nigi Nyasaye. Olemo me mako ich. Aluoro biso buno. Gima wuoro. Dichuogni oluora kanisa to kobi. Nyasaye no to miyo duong. Okobire gweth ma nyathi ne. Okonyon. Ta penjo chiege to kwana ni no dhi tich oko. Ta penjo ndi no ng'e ni chieng' ni kelo nyathi no ng'e to gima no nyatimo dhi tich. Abe na gombo nene kech anto poka nene. Koro weche miwinje pimogo timore ne dhako monge nyathi. Ken kata dichuo rach ok ong'eno rach. Ona man dhako ne marach. Anyuola dichuo be ok ong'e ni chuo bodi rach. Dhako ni marach ok nyuol. Dhako mabiro ge makosa. Dhako mikao ni medo moro. Koro gimedo moro ma ibo tamre nyuol. Koro ot maonge nyathi nitie tabu sana kuom miyo. No miyo winjo ma pek ne ng'ama miyo ma winjo. Kabisa. Mokara chwore be nyanye. Ok nyal yanye. Samoro ka chiombe koro miyo na miyi ketho. Moko yanyo na poro. Moko yanyo ni pong'o cho. Moko kena nade. Koro korgi gi gundgi. Nikech ang'iyo gimoro kanyo nere. Esekelo gini maber monyo ka nyathi en gweth. Ka nyathi nitiere dier ot, manyiso ni no ogwedhe. Ido kata ka chiemo nyalo bet ni nitie kata beno ni piny tek ma ido kata gimi chamo to ok nyal kosre samoro. To adwa ni mondo samoro osewach nyathini puonje ji kaka ikelo maber no ni samoro kapok ijoreto e ketho nying ng'ama miyo monyuom maonge nyathi. Onego ng'iye koni gi koni to bende dichuo bende. Tango bende en gi kasoro moro kose. Ji mang'eny pile ringo to chayo mon, ringo to miyo mon nyinge. Makata kuma mon wote nitiere, in kaka de donjo kuma ji nitie tim kata gimoro onge. Usiki penji mane to in gi asara medhi. Mane gima ng'ato penji. In asara mane medhi onge. Kechi iyo ng'ini nyathi mipidho, ipidhri kendi, ichieme iyi ka winyo. Koro ei puonji ni ber mondo mi ler ne jogi ni nyalo bedo ni kata ng'ama dichuo bende nigi shida. To nyaka wache joma chuo mang'eny ok oyie mondo mi gidhi kata fertility tests. Kech nitie fertility test midhiye mar mondo mi koro ofweny adieri ang'o ma dibed ni rach. Miyudo ka samoro dayo oseyanyo nyar ng'ato malich. Kabisa. Kar gimen mochwe nyathi. Madaya wacho mani abenda go mondo aore nyikwaya kaka jomoko oro nyikwagi. Mani ng'eni chwe wach ma chwe kabisa. Samoro wako wache ni no yanyi, wacho mana wacho kento dhi oling. To be samoro kobiro nyang'ane idhero manade. Tiene ni en gi wach moro idhero tiene yiyo koting'ore. Idhero. Nyang'ane idhero podin mana kama. Yani otiyo ni gi rieko. Koro king'a wiye yawre tifwenyo gima dayo na wacho. Koro mano keni nyiso value mar nyathi in a family. To piny masani ji oketo ni nyithindo bende inyuolo mikomo. Wawe mikomo no komondi. Walose wach mar value mar nyathi. Miyo e ot kama nyathi nitiere gimedo hera. Nikech nitie udi ma bende injo ka ng'ato wacho ni an de ok nyithinda gi. Sana mama mang'eny wacho ni kok ne nyithinda to ka ok dabedi. E kinde moko chon
kijana moro noluonga Njiru mondo adhi alemne. Ne gikawre gi chiege chon kabisa to ne ok ginyuol. Kaka ntinda yot ga dhi gi lemogo nadhi. Tindi yot. Ti Nyasaye. Ai tinda yot. Ok leo. Moko gi moka dhi to ti Nyasaye. Abiro dhi. Makata na kure. Abiro dhi. Luonge uru Nerea tinde yot wuotho. Nerea yelo piny yelo pok idware yudo yelo piny. Ko luonge uru Nerea e weche mag lamo en ka en tayari obiro biro manta kata be anyalo time neno. Nerea kok yudo kaka kawuono wayude kani. Kiny ni ana Mombasa ade kiu kambani kiang motimre en lamo matetherere. Koro tindito yote lema mano tang'eyo. Emomiyo achopo ka emomiyo angima. Sama ne Nyasaye chiera dir jomotho to nowachona mondo titichne kike titichna mare. Ko we titi Nyasaye. Ani ng'eyo uchiri joma ka okatiyo gini podi wache ga ka okatiyo ne Nyasaye tatuo pare atutwe dir to ka awacho wach Nyasaye angima awacho ni tabe wache andake wache na ma wan kodi ka to kibiro to en ma DAK ACHANA to watiye to dong DAK ACHANA mukelowa to Nyasaye dongi ngani Nyasaye dongi kichopo kama jini tito ilamono kata jo DAK ACHANA gibe ilamone gi samoro ging'eyo na lamonegi to ando kana makoro iweya oko gini sama lamono jo kata DAK ACHANA ta aunganishe ji ndani yao an we nywanda iye kanyo koro dichuogni noluonga mondo adhi alemnegi to notiyo gi jo akia koro kijana ni obudha nyaka oko chiege nyuol koro kona ni ka gini tich kucho to ji kawo leave mag nyuol mag mondegi maternity to en beta koro ji kone ne in pile jawu iwete ni dhi mane leave mar nyuol sijui ilongo ni paternity leave to samoro wadhi birthday mag nyithindo ito wana biye mari higa mane chuo wete ne mutiyo ga mwachne ma koro nyisi ni nyaka de chuo wonga yadhe ne gi chandro kama intie bende igo ne siboi ominya tene gi malich wachni ne lich ne mumanya bas kaigi ni noluoro ne wawere kamano kaigi ni noluoro chiemoro kaidho mtoka ta poka ngato mula kama kari chiege ata kia ikoro to ben pasta tinga to tingo nyathi ya to ji yonge ya to mana koro kaka momedo ringe mtoka to medo timo nane we ni mako ich menyuola nyathi ni pare koro chieng moro ka gisenyuol maseromo gi mama ni to gicha giluonga odgi to gikona ni mama chakona ni ndalo mane poko nyuol ne lweny mok beber kinde gichwal ne onge kwe to gone Nyasaye ro kamano momiyo nyuolo nyathi omiyo ero medore kawuono ero medore inyalo wuoge nyathi bi wuo kode min ngane yani gik mane ok timre tinde timore koro nyiso ne mane kinde gichwore jalche boche ni kane chiege nyuol to jo te no miye luor kare ngane nyalo nyuol koro enena tabu na mashaka enena chandruok ma ngata nigi chandruok ka okonyo koro wach mane mama chonyisa ni nyuolo nyathine no nyuolo nyako nyuolo nyathino medo hera na fwenyo ni kare ka ngato onge nyathi to hera rume ot nyithino gi bende medo hera ot ka endi donge yuko kona ni gik maendo kutimre kaka no nyuolno gik maendo kutimre koro timore kata hera gi omedore because of the baby koro en adieri ni nyithindo medo hera nyithindo kelo ndhadhu mano endo ei dak nikech ngato mor kaneno kothe wacho ga ni chieng moro kibende koro ya to ni we jogi kari mane gima pano ji mang'eny manyo kata ji mang'eny ng'iyo mondo mi oyudi to seche ma koro imanyo nyithindo gi ng'eni nyithindo gi bende samoro koro ero gibiro nyalere gine wa kaendi in baba nani an baba nani kamano nyithindo gi ginyalo miyo jomoko dagi kata kama era onge donge nige ngane rojo ni adaka kaendi madine ok nyithinda gi to di kora onge ka en adiera nyathi nyalo miyo ngato tho kama ok nowinjo thoe ikinde moko chon kapod atin to mama wokona ni akinya thina ne
nyathi nyalo miyo ng'ato tho kama ok owinjo thoe. But gima ne gino mino nakia kech natin. Gima noneno manomiyo wach nakia nyaka kawuono. Koro kaka nadongo man badhi tedo to kono mae gima mama ne wacho ni ka ng'ato nyuolo nyathi to ok nyal miyo oa onyalo dak kanyo motho mayike kama ne kowinjo yike. Tenene nyathi nyalo miyo ng'ato dak. Nyathi nyalo miyo ng'ato dak. Kech nitie lit moro madhako winjo kowe nyathine. Lit moro nitie kabisa. To bende lit madhako winjo kowe wuon nyathi. Moro wach ni oting'o nyithindo dhigo to we wuon nyithindo. Bende nitie lit mowinjo ni wuon nyithindo koro tawe ng'acha ma nyithinde be owinjo nang'o? Mama ni madhi gi nyithindo otero gi kanye kech ng'ama otero gi ne tok wuon gi otero gi kanye tin gi dak kende gipango ute. Be opare ni nyithindo gi kech nyithindo nyaka ng'ano penye ni babu wado ni kanye. Be donjo ne ng'ama miyo ni gino bende be affect kose mago to samoro ya kama oromi. Ng'eni nitie chuo moko ma nyalo pong'i ma gik kama kata koro kaka gam muya onge. Koro kata kiwe gi nyithindo tido kwe moro yudo nikech bedo ne kodino bedo ni kode no ok mi faida. Mi mana pressure, mi mana kiang'o, kia tuo mane modonjo kuomi. Ing'eni tiere kuonde moko minyalo dak mi ka tuo choke makito ni onge ka. Nyamuoda. Nikech chandruok. Koro nyithindo ma koro jinigo gi eki. Iwacho pile ni society kata family en family ma ka nyithindo nitiere to en family ma complete. To wacho kanyo ni wacho ni tinga ng'ato wacho ni anyalo tho ka endi nikech nyithindo kata inyalo tho kamoro nikech nyithindo. Kata ng'ato wacho ni dine bedo ka nyithinda gi ng'ato wacho ni ber ma nyithindo gi omiyo amor kore dakna. Ano ka nyithindo gin chalo glue ma bende mako marriages. En gam ma oriwo marriages mang'eny. Nikech inyalo vumilia koni, ng'ani be nyalo vumilia timbe moko koni nikech nyithindo. Ma ok ang'e ni mano endo bende ni gima jodak achano ng'eyo. Nitie jok moko ma gidak ma extreme ma jopogo nyaka bedroom. Kata wuoyo. Nyithindo ma giwuoyo go ito kuwo koni. Kendo ka ng'ato dwaro gimoro to idhir nyathi kone meru kone wuoru. Manyiso ni nyithindo gi gin glue moro ma foreign families mang'eny pod omako glue ni omako families mang'eny kabisa nyathi ni wacha achiel ni. Nikech de be nyithindo go onge ok iketh sa gi ng'ato. Kaguna njia tisewuok tisedhi. Chieng' moro dichuo moncho gochona. En gi dhako maduong' nigi Nairobi ka. To giwinjo gi chiegni dhi odak dala. Koro tiyo to ng'iewo gige oro dala to oro ni dhako cha pesa. To mama ni dhi as far as yudo chuo moko dala. Koro ka jaduong' ni oro ne pesa to kotige ot. Otimo go shopping ne chuoka. Samoro ka koro shopping odwa timo ne chuoka to pesa pok obiro to uso dher chuore. Timo go shopping ne chuoka. To ka dayo donje to go dayo odhiro magore piny. Koro yanyo dayo to yanyo kwaro. Chuore to kone ni winjo. Inabiro timo ni gima pok notim ne ng'ate piny Yugiska. Gima biro bedo rapare gweng'ene. Koro dichuo ni bodong' ka koro dang'e. Koro mama cha ene dala nika. Ok odhi kamoro gik motimo maricho gi otimo dala nika. Kata kamano okawo nyithindo te nyaka mani college rwako kuome. Oyano njao nying wuon nyithindo gi nyithindo makoro ene ma nyithindo winje. Koro kan baba ni ogo sime ne nyithinde chalo gima ok winje. Koro ng'ani penja ni un mun jodak achana konya uru. Adwa timo nang'o? Koro gimomiyo akelo wachno, iwacho ni ka dhako kawo nyithindo, bo winjo ni o affect chuore. Ma okawo nyithindo to ene dalane. Nyithindo ongore kuome. Te samoro kone chuore no dwaro pesa dhi chulo fee. To pesa ne ok chope skul, omiyo chuo machode. Koro ka jaduong' na an mana penye to nyithindi romo nade to kwan moko ni college. To nyithindo madongo bingi wuoyi ni nyithindo madongo giwacho ng'i kindi gi mama. No kawo nyithindo rwako kuome. Maka wuoyo tana na jaricho. Mandong koro dalono kuong'o yayo. Jaduong' ko biro kuong'o ji kanyo endo ibinge kuong'o ena no kaka chal. En kuong'o onyalo kworo kuong'o ne nyithindo go magi bende gimene gino tema kata chieng' moro their future be so much ruined.
Mon mang'eny ok ong'e mano. Gima kamano igolo nyithindo kuom wuon gi nang'o. Taparo ni gini endi en gima onego bed ni wamedo puonjre kabisa. Ber mondo mine ong'e ni nyithindo nyaka iket machiegni gi wuon gi. Wawachni jaduong' wachona ni sama wuoyo kodi ni jahocho. Ang'eyo ni jahocho to in bishop. Aseng'eyo suma keto piny. Ng'ano wachona to in kure? An Nairobi. Ochiegi no dala. To king'eyo ni ng'eyo suma keto piny nikech wachiegni idwa deri, idwa madho suma. Tigocho na nang'o? Ok imadh suma to. Igocho na mondo ahoyi to already chunyi osekethore. Koro nitie mon mamiyo chwogi tho ka sagi mar tho pok oromo. Komadho suma motho. Majachien no chier kuom nyithindogi. Giting'o gunia te. Giwuotho maduge ka gigongolongolo. Iting'o tora manyaka nyikwayi mambele kuchaka. Kuong'no koro gima koro ketho nyaka generations ma beyond nyithindo. Ondikie muma ma Zakaria ni nitie kuong' malak. Malak kamano nyaka kidienje manyaka machieng'. Koro ka gima tin no endo nyalo miyo gima duong' kethre lineage ma jogi makata nyiri dhi tedo onge. Kata joma chuo kendi onge. Gina kama orochni mororni kamano ma onge mwisho ne. To mana nikech timbe aina go. Golo nyathi kuom wuon wacho ni oma kaka kono notima mano. Moko be golo makoro keti koro nyithindo ka koro keto babagi. Koro gin go joasigu. Koro en sigu ma koro nyithindo kodwa kata mana wuon gi. Koro jadonjo siko ni homno ok ber kuom ng'ama babani. To chutho nyithindo to gin maua gikelo gik mopogore kwe dala. Wadhi e yueyo jogo matimo ne joma wuone nyithindo. Ang'e ni wan tiwe waga kamano. Adier manitiere en ni wan joma chuo. Wachalo tinga. Mapuro kendo payo ndara. To ndara no to kowuothe. Be ok oringe. Iseno komeko mapandara cha. Kose pandara mopandara. To kochak yien oringi kono ketho. Koro kendo nyisi ni koro en otimre nade? Omuko ba. Oketho. Koro jok mane ok joma onge kata mana gi leke gi manyalo pago ndara dhano ema koro nyone wuoth to gin to ok ginya kata pandara. Mane kaka joma chuo itiyo godo. To en gima ka ng'ama dichuo duogo paro maber, tiyudo ka chunye ok mor. Chalo guok modhi dwaro. Inyalo chopo kama inyalo ketho nyaka generation mari te nikech mirima gi gik mitimoni. To ji mang'eny kata mon mang'eny ok ong'eyo ni nyithindo kigolo kuom wuon margi. Ok ikony nyithindogi ikethogi. E puonj ma ji ok ong'eyo. Wadhi yo ka waduogo wabro dhi nyime gi ng'iyo weche mag nyithindo. Nyathi en ng'ama nade? Dinyo ka nyithindo nyalo kata kelo kuong' e dala. Dhako nito gi babo timo onge, min gini kuong' nyithindo gi baba ni brum na pungu. Mama to nyalo kuong'. Bro dong ko chodo jogego. Pesa ma kore kone mar fise ma onge. Lakini do ng'eni ndalo to rumo. Ero sani en gi gombo mamalo. Ndalo rumo. Teni ka en ka nyithindo ndadho mar dwaro no bro rumo. Ka kore ne nyithindo nitie college, en gi joma dongo. Endo koro pod ocho nang'o. Notimo ne jogo shopping. What's that? Akili nusu. Ichodo rete. Wadhi kwaduogo to wabro luwa ne joma chal kama gi kironde nikech mane ber dak achana. Nyithindo go ber to gi ber e family. But iju kasa monyalo bedo ni en source of curse ne family. Koko ng'iye maber. Kanyo maduogo ng'indo koro ere kama nyithindo nyalo kethe mano endo ber mar family. Machiegni kendo kako rekri kodwa wantiere chenro ma dak achana ma kidienje ne mar ariyo. Or ote mari #dak achana mondo mi mang'e to en dwaro mane ma intiere godo en ang'o ma kethre kanyo. Be nitie dala moro mineno ma nyithindo otime mano luoko motamre bedo joma kare ma samoro be go dano koro sikore nikech timbe mag nyithindo. Ber mang'eny anyata ng'eny nitie mier mang'eny ma nyithindo nitie nikech nyithindo go eko oche ne gin maua mano endo mar familia kendo bende en gam mamako kata glue mamako family together nikech ka gintiere koro mano endo ko nyiso ni koro nitiere mama gi baba magi be gite gineno kendo gimor magi tadieri magi gin kothwa to ng'ama ok dwar neno kothi nikech e kinde mabiro gin mane gidong kari odiochieng' machielo. Kata kamano kane wadhi e yueno yuka rach ma jogi bende nitiere. Ka nyithindo ok opuonj maber, ka janyuol moro kawo nyithindo oketo konchiel, to hie matimre kuom joma mon, to gitimo gini ne chuo ka chuo osebedo joma dongo mo retire. Ne resa ne ka koro ikawo Nancy giri ko nyiso gini koro baba gi rach sani.
to igni giteto gisebedo mana ka baba gini ma gintiere godo. Mi kaw rach no endo, mi kaw Lemo kodhi puonjo marach, gi. mi kaw kodhi marach no, mi kete ewi gi, mi finde gi go ni baba woni ting'e ni en kaka. Imacho ga ni joma chuo nego dhi chulo ga school fees e school. Samo dhi school kanyo mondo ichule school fees. Ipenje kata japuonj ni nyathina ni dhi nade. Koluong parents day. Dhiyo. Nikech gini kiketo ni miye madhi. Fees michulo gi, dhi lokre ni mana Osewilo. fees migole fukiti ichulo gi. En mano chulo kende. Gima timo to be onge, wetu na piny oro mna udaku kaendi, gima timo onge. But chiemo biso nyithindo kendo ng'ama na biro skundu. You know kata babu kano nyono school. Omiyo, ka nyathini dhi school, tem mar mondo mi in bendi bed kacha, japuonj bedi nyaka gi namba ni kaka babane. Mondo mi nyathi chonge ni adieri babana en babana. Otimo na mind kaka wuone moko timo na nyithindegi. To ki trust min gi ok rach mondo trust min gi mondo ior. But kiket ni nyaka nyathi tiek school, in pok inyonoga. Dhi kanyo mondo bendo ng'e ni baba yangu alikuja, mama yangu alikuja. Ber. Nikech magi makachopo kamoro, koro ang' koro ikawo Nancy gini, koro ng'e ni insight gi against baba gi. Koro baba gi litne, to matango nyis onge. Ineno. Kwa licha koro nego jaduong' ni nikech koro bosebedo ng'ama duong' samoro duong', koro otho gi lite ei. Lite be kotho go iye kohum, pod en mana chien. Omiyo nyathi ber koket makare. To mon ema miyo wabedo gi tabu gi nyithindo gi. An pok ajo ng'ama wacho ni wuon ng'ane ogolo nyithindo kuoma. An pok aneno ng'ama wacho ni nyithindo ongre kuom wuon gi owe min gi. Unless ni min gi nigi timbe moko maricho. Magido mondo mi gitimre nade? Ogido associate godo. To mana kaka nyithindo madongo. But ng'enyne matindo gi eki, mane gima nitiere. Kora penjo ni to, ot ka be nitie ng'ama herane nitiere malo ne nyithinde moloyo moro. Kinde baba gi mama. Miyo hero nyithindo molo wuoro. How? Koluwore gi kaka ng'eyo na. Miyo gi omiyo hero nyathi is this. Oting'o ich, mano number 1. Ong'ok, ong'udho law, chunye wuok gik moko. Kyoto minade, haya, iye koro yiech. Owe lewni orwako law mang'ongo. Mani nyathi manie iye. Baba to keto nyathi, msigo gi onge go. Chieng' nyuol, nduru maulululululu, moya nyaka chwore. Sama much kecho, iwacho weche te. Masa moro okale CS, oyudo nyathine. Koro ing'eni gima miyo ero nyathi ahinya, oparo gik mokalo konyuolo nyathine. Tang'o miyo ng'ama dichuo ma emokelo nyathi tok nega ka gibane. Donge anyisi ni joma chuo keto kaka komeko makonyo ndara. An e wuon koth nyathi. Ichalo guk modhe dwar. Mokelo ringo ji chamo, ete gwehe. Kata ng'e choke. To ringo te nyaka mar mwanda mo mako cha. Yote ni e ich. Joma yok nyaka ringo malawo mwanda ema koro chamo. Nikech wuon kodhi en wuon en baba. To baba ni en ko by the way, we wonder me I wish all fathers happy fathers manyo kadho Jumapili ng'e noko Happy Fathers. Kata ko leo to kawe ura kawa nikech ne happy Father's Day. Ne ber mondo bed magi bende upuonjo. Wuon kodhi en baba. Mane ka Nyasaye no chuyo ng'ama dichuo en wuon kodhi. Ng'ama miyo to bro ting'o kodhi. To bro kadhe mago te nikech manto singruok mamare gi Nyasaye kaka Nyasaye oketo. To bed ni kiani yokuot kia itimri nade dhi nyuol kiasi yes gigo te en gima late. En gima ng'ama miyo kadhe malita nya 9 months. But ok mon bedo baba ni baba bende nitiere gi equal. Ine miketho gini, ikethe maber. Awacho ni era miyo hero ga nyathi moloyo wuoro. Kendo kiyudo miyo mok dwar nyathi ma wuoro hero nyathi molo miyo, mama ne chieno. Michieno gi mang'eny gi chieno, awacho ni adier. Nyathi. Binti mine moko nyithindo go badho baba emo miya koni ni mano mane gi jachien. Iyudo ka dala moro wuon nyithindo hero nyithindo. Dadi, mami, osiko ting'o nyithindo to min gi. Dikoche foka mer wuoru. Tiende ni ichiene ok en te gimoro chande. Don't strict. Oh manok. Mano kama strict. Ichiene. Mano jechi. Mano mine moko ntie moko tu. Emo miya koni ni akweri. Gine an miyo. To sani mwaka na beng'eny. Bas. Kiwinj ma watimo kamano. Ma ne chiene odwaro wuoyo mos hocho kata lamo. Koro chini baba gi mama ka. Mama mineno ger gi nyathini nyaka chwore ni en go kamano. He.
itugo yi. Koro kuma hera kade kweni ngama miyo hero nyathine molo dichuo. Kipacha. Bengeni sama much kayo ngama dhako ngama dichuo be much kayo ga. Mana ng'eyo. Bengeni ngano kata bed ni oonge kama inyuole no tingeni ngano uwinjo malit. Opupni wi ngano ringo machalo man ndo chalo man ndoro. Isele ndoro mane nam mi ngado go nam inu ni engine. Nitiere gimoro naneno ge reru chon. Iluno kwalo reru. Ringo marach. Donge tera. Tera. Mano tera. Koro wi dichuo no ringo ma uyukti. Kako goni simu be onge nikech in pain. Okutangi los kode. Kech ko kaka simu mo goni monjo kaka ywak to chunye dhi nyere. Koro simbeno keta kama endi to pimo time to dang be ni gino osetimre kose podi. Kani ti naso moro mano ng'e ni nitie mano kichige magitimo ga mang'eny odhi to koteri to kawo namba mar nas. Man tiere in charge. Ima koro penyo gani. Habari nas. Tumefaulu ama bado? Ni bado? Ndio odoko mna gine pe. Ino konyalo gochoni. To sama mogosi mojo ni tumefaulu. Moyo nyathine osenyuol. Ngano dwani ndamuoma maka kanyalo konyere onge. Omiyo ngama dichuo equally wabende wakadhe gini makamani ngama tange dhi yuwage ni onge. Ngama mito bro yuwak jibunyo ni ayo kachaka iki ango. To ngama dichuo okibi yuwak in mana ka. To gimi kadhe in ming'eyo. Koro uru ka wania nuno much ka ukendo. Letino mabende wawinje. Sama chiegi ng'ok ma othagre ma okotuliani. Ene ot kai. Okimor. Chomoko to mor moko ni kwenda uka ngo mitimne kama nini miyango mako. Nick. Okinyal mor ka chiegi ok en comfortable nere. Achiel ewi apar. Okte. Kaji kata nyenge chuo. Wingeni bet ni joma chuo close ganere. Miyo uja joma chuo marache gi. Gita ngomo mako dho gin mom ni ok giwuo mondo wang'egi. Mane kaka nitwe ngama dichuo. In manisega puonjo ka ni ngama dhako wacho weche kiadi in a minute. To ngama dichuo sama dhako timre kamano noendo obendo gombo ni dibede ni nyalo nindo. Mango ni ko kaka rango tim onge gima tango wacho ng'e nikech en a biological process madhi mbele. But nikech gini okipi uncomfortable isiko chunyi leyo ginyal chiemo maber kiang'o nini obende gino ok berne thage. An kinde moko nek na mako ich na moro. Gini no keta agora mapiny ke jendulume. In fact ich berati. Ka gino biro alor lo piny kunglu Yol. Ok anaketa gima ne timo. To naenda piny nyathina no ka pidho. Kochopo dweche abiriyo iya. Remo rumo, pi orumo, kiang'o rumo to nagora ga piny fuakni. Yani anagora piny. Mo owuok gi dweche abiriyo. Imiskari. To gi seche auchiel. Mani lose nyathino kamano. En manansi lowe. Koro late ino koro gima ne kadhe no. Epani wuon nyathino ne feel nango. Ka koro odhi pim yonge remo itimne ni gori piny no. Ok berne. Ng'ano onge gi kwe kata bek ma entiere. Osikene mana nto kono simbi in sawa. The first thing ni are you okay? Mane gimo bro penj. Ndalo mane iyano chanda no. Ndalo che simbi ne onge. Chon koro pare ka ng'ano koro ne kamenti upuri ido pudri the whole day pagara ngami penjo onge. Chonya ki tich doge ot dhi ng'e ka chiegi ntiere. Koro okenega mora ne gino bende ka unu bende joda kachana joma chuo pa ni ubro winja. Ubende ornwa urun wach ni kosekoni ni en #DAK ACHANA. Ore wachi ng'ade chuo wachi ni ka chiegi kama. Ok ni ipenjo wani kwarwa no tho ne ok gid wadwaro DAK ACHANA. Koro eseche mamage kitimre tenere ji winjo gini kone gi kone mak mani ng'ama dichuo samoro en muted or ling nikech gima tango tim onge en a biological process en a natural process makata koro ang'o gonduru onge. Ng'ado joma timo sama koro kara neno gigo dhi mna madho kom fadhalo duko mer nikech ma chiegi to nyathi mutingni be nyathini ino ka jogi ariyo gisandre kamate ok berni. Koro miyo uru keto ji ni mana ting'o kian mana timbre nade gini ji kadhe ma almost machal ten mani koro into iting'o osigo no but emotional feelings to almost dwa chal kuom ji ariyo gi.
but ngama miro koro nyima pek nikech en oting'o sigo no hie nyathi cha donge iye ang'o nyathi gik mang'eny ma nyathi cha kete ngimane ma kiang'o weyo kiang'o kod war gik machalo koro loko lewni makoro maternity dresses go mago te gin gik manyaka bi but ngama dichuo be yadon mondo ing'e ni obendi sechego eko nitie gimo kadhe makata koko wachi en mong'eyo lakini chuo moko to mor kabisa ka chiegni nikech oyie wuotho go musiko ng'iyo mani to donge ber yani ijuno omeden dhadho moro donge ber to moko mago mosenyuol ahinya gwei kaburu kok mago mosenyuol ahinya osenyuol ma koro gimomiyo inyuol bokia koro ibo piny nang'o minyuolo but mang'eny ma kore kawachi ni newlyweds jok mayudo nyithindgi mokwongo 2-3 winjo ka pod gimor neno yani mano is a bundle of joy for them koro ng'ama richo bedwa ka ni wuotho gi chiege ka chiege yach mano statement nyiso ni idichuo kwisha nindo tadi akenjo jogo betini pod iketo nyithindo machuo e ot nindo 4 nindo tadi moliel fuanda wi gi jumbe 3 to kineno ka ng'ama dichuo chiege yach to okadho ka gari matin maonge da gavana eso senyuol mang'eny oren gi sot moro e wiye nitie gima marach nikech you can't in dhano ibeni gi chunyi you also have a heart in dhano ok ng'ato nyal thagre modak e odi ka endi to thagre tiling tangi beni bende ing'ama wi ok ni kare moro nyonyiso nyako moro ni ini pana senyuol gi nyiri adita wene gi nyithindo koro mari ni ok ochuna kata ne nyawe gi nyathi nikech asenyuol kodgi mang'eny ta wene mano be ng'awiye te mando koro jechien molore piny donge mando jechien molore piny but akoro wacho ni koro ma chiegi midhi iomo dalagi kihero manyuolo ni nyithindo ai dong samen gichino to koro in iboya chuma kuto nitie machaka tedo gi e wago ni hey, my wife is heavy koro en motedo kaya mando kanyal lakini gimang'eyo ni you are happy inyalo konye gik moko matek ahinya kata dhi nyiewo gik moko e supermarket magodo koro nyaka ikonye ineno ubiro kaendi lewni koro idwani mondo luoki many ng'anya luoko ok inyal luoko koro kik mondo kulre ahinya ino gik makoro ikonye wuotho kuma kolwetu manyiso ni une hera achiel koro the three of you kaka untie no mani e chompo kucha kuwuotho gari ma wuotho gi un unit achiel koro mano koro en hera chuo wuotho uru gi monde umayach mondo usong na e piny ana katine jigo kata Facebook kata go picha gi jawade ka peko kete Facebook mondo ng'ere ni en dhano mondo ng'ere ni awa bende wan ka Nyasaye ogwedhowa gi mage wanyalo timo mage nyathi komiyi Nyasaye komiyi nyathi to en ng'uono imor godo to chuo mang'eny jawade yach manyuol to winjo ni nyathi ni jawade chiege ncha yach lakini be ok omor godo but the truth is en ng'ama dhako to ok nyal pando ich dichuo nyalo pando ich nikech en ng'ene ich moting'o onge now kwaduoge e weche mag nyithindo ei dak nerea nyithindo gi bende ei dak kaendi ginyuolre mopogore opogore ok nyithindo te machal kata kinyuolo nyithindo kata 5 gite gipogre nyalo bedo gichale sura but timbe gi to pogre to mano en gima bende inyuolo go ng'ato kaka inyuolo go ng'ato noendo to ipani mama gi baba nyalo kelo nyithindo ma pod bede ni gipidho gi e yo achiel maber giluoro Nyasaye gin nyithindo makare giluoro joma dongo gin nyithindo ma ok lokre jedeke ma pidhgi maber ma gibed joma dongo ma wuon gi mine gibed proud of them mano nyaka itim ang'o nikech ibe isenyuolo magi misepidho weri kod wan makore ka wadwa ni mondo kore wane kaka gichal kopidhgi ni what does it take mondo chope ke wango no mondo wachni kod ipidho jogi maber 1 dwaro lemo number 2 dwaro kaka min gi wuon gi odak nikech ng'eni nyithindo kopi ka udak jua kali udak ka guok gi rombo nyuol to unyuol to nyithindo biro dhi kamano udak ka guok gi rombo to nyuol to unyuol yes mano is a contradiction nitie machal kamano jogi ok nenre lakini nyuol to ginyuol ok gihero guok gi rombo ok ohero yani ok giherore yes sorry ok weru to unyuol matima ko ich nadi but don't you know that ni gimora mora mochwe nyaka ba udan for sex
Koro niti beta utema unyola nyola. Ya hivyo tu. Nyathi moro no penjo chinergi. Nyithinergi. Kara uduka mama gi baba wuoyo manyiero. Wanodwa baba gi mama gore. Ano kang'e ni nyalo nyiero. Tiende ni kaka uchalno. Kanga nyathino dhi kamoro to buok. Eka nyithindo. Koro kato dongo to en jendeke kaka ne un jendeke. Koro kaera nie ot. Ing'eni tie gocho moro maber dichuo nyalo goyi ma nyithindo kata kako chiemo gidongo to gipenjo min gi. Mama, ang'o mane timo kane baba? Dakika baba goyi. Dakika baba goyi. Wi ok nyal wi baba nogoyi chiemo moro makama. Tende ni gimitimo ka nyithindo ne hali ya utotoni ok rume wigi. Ging'eyo. Koro nitiere dak moro makina kod gina nyithindi yes, lakini gima ne timo ne min gi ok rume wigi. Omiyo timbe motimo ka indi ka gitindo gi gin timbe mabro shape gi in future. Kamano. Koro sami timo maber to nyithindo ka dongo ka gine ber. To sami siki go min gi kadina mare yua. To gibe ok gi feel good. Even though gin nyithindo to ok gi feel good. Chieng' moro no wuogi. Kata ka giluori ok giwachoni to mama gi gin go free. Gibiro penjo. Uwinjo gigo eko jogocho mari to gold medal mar Olympics ne go mon. Koro uwinjo ni eseche ma itimo kamano to gini donjo ne nyathi to gima donjo kuom nyathi yok wil. Okrum. Chieng' ne obed ne kaka rapar no par ni chieng' moro. Adwaro ni mondo mi ji oae weche mag gomon. Gomon wasewere godo. Maki pano sepuonjo dak achana kane dhako ok igori go. Dhako en chwech mang'aw. Gimigori neno gi dhako onge. Many giminyalo tim. Dhako bende kihero to biro mi luor makata gimo mi biro goru kode samoro onge. Maki wacho ni gima kama ok adwar tino mana kwa luwo kanyo maber. To kiketo ni in simba marara. In simba wanyika makedonjo ni to in nyaka peke ni teringo. To nyaka koro tabu wang no bede keto. Mana kaka nyithindo bende biro dongo gimi wacho. Koro wacho ni lemo to kaka ji odak. Gigi shape nyathi kaka nyathi biro bet kabisa. Koro ei dak wadak gi hera. To ji olam. Luor. To lemo be ji omed lemo. To nerea piny masani matinde luor nyalo bete gimana moro nyalo bete. To iyudo ka nyathi ochiew sa apar okinyi. Nyathi. Ojako ikro dhi skul. Ang' oduogo sa achiel to kokele gi skul bas. Obet gimoro 2 hours. Ochiemo to nindo. Nyathi ni bet nang'o? These 2 hours ma nyathi obet gi kindo min gi wuon. Ka emo kawe gik moko. Ka dakika matin no. Nyathi pache lew kabisa. Kati neno no dhi skulu tieno to duogo tieno no. Dakika mubet go kode kata mana 30 minutes miyo nyathi. Nyathi ong'e in and out. Uwinjo wach kuom joma osenyuol manigi certificate. Certificate mar nyuol. Certificate en niya, isenyuolo, mipidho, mipuonjo, mowuok e lweti successfully. Mano certificate. Omiyo onego ni miyo osimbo mar pith maber. Uwinjo ketna. Osimbo mar pith maber nikech inyuolo, ipidho, ipuonjo, owuok e lweti, koro en ng'ama duong' ma en gi ngima ne en owuon. Mano koro wacho ni you're a successful parent. Omiyo mano en gima koro nyaka ung'e. To kok itimo gik moko ang'wen go, to ok in a successful parent. Mano e gima timore kanyo achiel kachiel. Nerea kawuono walose weche go mag nyathi ei dak. Kawuono winjo fuond nyathi ei dak. Gima nyathi ka nitie dak, onego ni odak kamano to nyathi en ang'o ei dak. Ikele maber kigole e muma nyaka kuma koro wachope. Sa koro mayowa wang'wa onego wa kaendi en kinde go eko mag go riti. Ka inyalo chiwo namba ni mondo mi wadhi ano kada kachana oduoge wang'e. Ma dak achana. Ok moko ka be ma dak achana. Makabila. Mane ko nyage dwa bedo mang'eny ahinya mag chike to gi timbewa. Koro ano kod dak achiel moro kama ber mondo mi chiw namba ni. Kisechiwo namba ni to koro mondo mi ji agoero kamano ne jodak achana. Anan Bishop Nerea Mbewa. Jadak achana Nyasaye gwedhi kuom winjowa kendo kuom nenowa. Kauna namba na 0720 40 39 13.
an bende adwa nago erokamano ne Nyasaye manyomiya lo agero kanisa. Mano hono maduong' ma nyaka goyo erokamano mondo ji duto owinji ni Nyasaye timo gik ma dhano ok nyal timo. Join us e wachni, bed one of us, bed our part, mondo Nyasaye nyinge oyud duong' e remb Yesu Janazareth. Koro kanisa osechako gerore. Wagedo mera. Donge no kalamba tiyo. Lambi tiyo, okay, wuod sema. Donge lambo tiyo. Tiyo. Beter na lamo onge wach mane kaka timre ka winjo ka gima ber timre kamano endo to wamor nikech gima ber no ema wadwaro e winjo. Mane report maber kwa winjo nikech e dak achana ka endi kosewacho kama itang' wadhi walemo. Koro kama wadhi walemo endo be koseyudre maber to wamor wach ni koro ka wadhi go chongwa ne Nyasaye mondo dok ne erokamano kuom miwa dak achana. Mano e gima timore, omiyo abende amedo dok ne erokamano mathoth ahinya. Ahinya kawuono ni endi kadwa mondo mi koro mos mathoth ochop ne jowa te to wagombo mondo mi sama wadhi e yiero mwadhi ni endi waket uru horruok, nikech horruok, hera kanyakla gi kweno e gima ber. Yiero ne odiochieng' achiel wabudo kendo dak achana ka endi wadhi nyime, ibudo gi jirani mene go kanyo no endo kata bed jadhok moro. Yiero gi siasa kik pogwa, waket mna yie wabed gi hera ma Nyasaye ema duong'e ma nyaka walam. Siasa en gima nigi kindene, koserumo tidok e shida mari, idok e ber mari manyicha intiere. Omiyo wabed mna gi hera, to hera no wadhi go nyaka tarik 9 dwe mar 8. Kosea kanyo wadhi mna nyime kendo pod wan mana joma oherore, nikech Nyasaye en hera. Warom kendo e kinde mowinjore.